machiegni kendo kagi kinde ni wadonje chenro marwa mano mar mine wacho kako bedoga kode ngeso ka ngeso. Jumani chenro ni endi wadhialo odiochieng' no ero mar nyathi Afrika mabende odiochieng' makamendi en mano mabende idhialo tarik 16 dwe mar auchiel higa ka higa. Nyathi Afrika nyathino mabende oyangi ni kale midhiero mopogore ka odiochieng' ni en mano mar ng'iyo ni to chenro mage mabende oketi mar konyo nyithindo machalo koda magi odag ngima makare. Thor wach ma higa ni en kaluwore koda weche mag somo mondo ne ni nyathi Afrika oyudo somo makare kabisa. Mabende wadoro twak godo odhiambo makawuono en Vivian Omolo moke kaunti ma Migori kendo en apisa mar nyithindo. Oimore idhi nade Vivian? Adhi maber. Erokamano ahinya mar tudi koda Ramogi TV. Inyalo mana lero matut ne jowinjo to Vivian Omolo en nyakanye oaye gwenge mage? Vivian Omolo en Nyakarachuonyo. To gisani adak Migori, Suna East Sub-County. Erokamano ahinya. Vivian, odiochieng' nyathi Afrika, en odiochieng' nero mabende idhialo higa ka higa. Inyalo mana duokonwa chien mondo iparwa ni to ang'o momiyo wadhialo odiochieng' machalo koda mae? Odiochieng' mar nyathi Afrika nochakore nobedo initiated gi wach manotimore South Africa, Soweto, mane nyithi sikul mane ni South Africa noneg malit nikech ne ging'anyo ne wach mar somo mane bedo inspired gi apartheid rule. Koro kane ging'anyo noneg gi malit. Koro nikech mano jo African Union, their member states nowacho ni nikech nyithindo go noneg malit, koro higa ka higa gibroga paro odiochieng' no June 16, tarik 16 dwe mar auchiel higa ka higa wakommemorate nyithindo manoneg malit go. Kamano. Gisani kaka koro wadhiale kendo wang'iyo pacho kendie e piny endi mar Kenya. Gin weche mage mabende wanyalo wacho ni ahinya chando nyithi Kenya? Weche machando nyithi Kenya gin weche kaka mag bedo oko mar sikul. Wayudo ni nikech familia mang'eny nigi yuto mani piny. Koro wayudo ka nyithindo mang'eny weyo sikul nikech wach mar yuto mani piny. Bang' mano be waneno ni nyithindo mang'eny tinde mako ich ma ohiu. Yini ka nyathi ok dhi sikul, kata nyithindo mani sikul nigi thoro yudo iche momondo. Machielo mantiere en tuo mag ayaki, nyithindo yudo. Alafu be shida moro mar gender-based violence, especially sexual gender-based violence. Nyithindo mang'eny yudo chandruok makamago e piny mar Kenya. To ka walose wach mar chan kata poverty mabende koro iwacho ni, mago moko kuom gigo mabende wacho ni thago pinje mathoth mag Afrika. Sama koro ing'iyo ni idwaro mondo keto okenge mag kedo kod weche kaka mag chan mondo nyathi oyud somo maber. Magi itimo gi e yore mage. Ere kaka jopiny nyalo donjo kata jokanyo jok mantiere sekta marito nyithindo nyalo donjo mondo konye wachni? Kaka sirikal, national government, watemo tiyo kanyakla nikech kaka an ofisa mar nyithindo. Kore department mar nyithindo wasetemo ni wadwaro ni mondo nyathi ka nyathi obede e skul. Koro chan mamono nyithindo dhi sikul, wayudo ni jonyuol ok nyal yudo school fees. Koro sirikal maduong' oseketo department marwa mar nyithindo wan gi basari miluongo ni Presidential Secondary School Basari. Presidential Secondary School Basari ni konyo nyithindo ma ok nyal yudo fees makare, kendo ichulo negi to a maximum of 30,000 e higa ka higa. Mano konyo nyithindo, at least nyithindo ma dobet dala nikech onge school fees, pesa no kochiw negi to ginyalo bedo e sikunde. Machielo kendo mosetim ni wapatna gi our stakeholders kaka banks, wach kata ni kaka Equity Bank nigi chenro mar Wings to Fly, wayudo ni gikonyo be chulo ne nyithindo school fees. KCB be nigi KCB scholarships. Koro kwa partner gi stakeholders mamoko to watemo konyo nyithindo mondo wa retain gi in school. County government be nigi iluongo nade governor scholarship, mano be at least sirikal okawo atua, county government okawo atua no mondo gine ni nyithindo nie sikul. Wayudo be ni nitiere pesa mantiere national government CDF. National government CDF be temo
bedo gi pesa moro kanyo bursaries ma konyo be nyithindo mondo gimed bede sikunde. Mago yorego mag siro nyithindo mondo odhi nyime koda yudo somgi. Lweny mar iemo lweny mar kute mag ayaki en manyo ma bende osego higni gi higni. Sani ochalo nade? Ineno ni en lweny ma bende nyago lemo koso pod nitiere mathoth mwinjo bed ni timo? Ka wuoye okang' ma wakawo kaka Migori County. Migori County ose launch gimiluongo ni SGBV policy. SGBV policy ni nitiere gi policies gi chike moketi manyiso ni nyithindo ma ni hatua mikawo ne jok mamiyo nyithindo iemo mondo. Nikech ka nyathi omako ich momondo matiende nyathino bedo defiled. Any pregnancy ma nyathini godo matiende nyathino obedo defiled. Koro ikawo negi hatua makech. Policies moket go ondiko ni nyaka kaw ne jok motimo kamano ni hatua makare mondo oneni go through the justice system mondo nyithindo oyud ratiro makare. Koro hatua ma wakawo mar ni wan gi policy ka nyathi otim negi makamano, ka nyathi nigi omako ich mondo imanyo ng'ama omako miye ijno kendo itwe. Kamago osebedo ka miyo ji luoro kendo waneno kaka Migori County wasekawo hatua maduong' kabisa mondo kendo policy ni konyowa mondo waneni ka wanyalo tieko wach mag iemo mondo. Though pod gintie, wanyalo wacho ni wasechopo gimoro 60%, but wamedo tiyo matek mondo waneni iemo mondo is a story mosekadho e county ma Migori. Mana kotendo koda mano wach mar rito ratich nyithindo mabende oroch ratichgi nitiere kaka thoth county pod iseyo ni gionge kuonde jot kata safe spaces mikete nyithindo gi nikech nondo wacho ni thoth joma rocho ratich nyithindo gi gin joma gintiere gode mier. Koro winjo bed ni gologi e miergo kendo itero gi kamoro ma gi jote e seche ma burano dhi nyime. Inya wacho ni county ma Migori untiere koda safe space kata kuonde jot machal koda mago? Dawach ni mano to pod onge gode Migori County. Gima watimo ni nyithindo makamago pod watiyo gi ute manitie, the children's charitable children's institution. Watiyo kodgi ka alternative mar the rescue centers, but wamedo wasiketa okange makare mondo waneni wan gi ute makamago e Migori County. Kwadhie Court Users Committee. Court Users Committee ma Migori osebedo piny mang'eny kabisa kendo wasebedo gi buche mang'eny ma chenro mar manyo omenda kendo gi partners mamoko mondo mi wabed gi ute makamago ni e line. Koro Migori to pod waonge go to watiyo gi ute charitable children's institutions wamedo kete nyithindo go, but waneno ni dwarore adier mondo wabed gi ute ma nyithindo nyalo jote maber manigi facilities maber ma ka nyathi oroch ratiche to nyalo bedo kamoro maber mane nyaka gi psychosocial support, counseling itimone maber. Koro mano to pod onge Migori, but watiyo matek mondo wabed kode. Wach mar child labor kata keto nyithindo ni koro tiyo kendo giloso pesa ne joma dongo kata ne kembe mopogore. County ma Migori ahinya kuonde mag kunyo mula wachore ni wach ni nitiere malo. Ere kaka urito nyithindo machalo koda magi mabende koro ketni tiyo kar mondo gibed ni gisomo? Mano wach matimore adier Migori ka to kaka Migori County en department wa mar nyithindo wariwore gi county government. Kata kane watimo odiochiengwa mar nyithindo e Migori County ne wadhi Nyatike. Wayudo ni Nyatike kamiluongo ni Osiri e kama duong' kabisa ma ikawe molago. Koro kata watimo mana miyo ji messages. Wawuoyo gi nyithindo, wawuoyo gi jo kanyono, kendo wawuoyo be gi jo gweng' mondo nyathi moro moyud ni timo child labor e bukni mag gold mondo okwer kendo kawo ne jok maketo nyithindo mondo ti kanyo hatua. Koro kata kane wadhi kono nyoro mondo wa celebrate nyithindo kanyo, mane momiyo ne wadhi kono kendo ne wabet gi voice mamalo ka wa preach kabisa mondo nyithindo owe bedo katiyo e bugni mag mula to gidhi sikul. Mano gima watemo timo nikech nyithindo adier nyithindo tiyo e kuondego, but then watiyo kanyakla kaka sirikal gi partners ma watiyo godo mondo wanene nyithindo matiyo kuonde makamago ogol kendo jok mamiyo gitiyo kuondego ikaw negi hatua makare.
Vivian, thothne iwacho ni wan kaka jomadongo, wan kaka jokanyo mabende tie sectors gi, waloso ewi nyithindo, ok walos gi nyithindo. Dibed ni nitiere okang' moro amora kaka in apisa mar nyithindo, nitiere kata romo moko mubedo godo kanyakla kod nyithindo gi, mondo uwinjgi, uwinj ywak gi, uwinj dwach gi. Samoro bende gintiere koda yore kata duoko ewi moko kuom midhiero ma gintiere godo. Kaka ofisa mar nyithindo, wawuoyo gi nyithindo kachiel achiel. E forums kaka wan gi Kenya Children's Assembly, ma nyithindo bede ga dwe mar ang'wen ka dwe mar ang'wen seche ma giloro. Waketo gi kanyakla kendo wawinjo duondgi. Giwacho gik ma affect gi kendo wamiyo gi kaka ginyalo konyore e weche gi ma affect gi go. Bende community dialogue, seche ma wawuoyo gi jo community gatekeepers. Bende wawuoyo gi nyithindo, wawuoyo gi nyithindo go owuon. Nitiere seche ma wawuoyo gi jomadongo, bende nitiere seche ma wawuoyo gi nyithindo go owuon, mondo washare kod gi troubles gi ma giwinjo kata mana gimoro amora matimo gi ler nwa maler kowuok e duondgi, ok e duond jomadongo. Kane wayango odiochieng' mar nyithindo nyoro nyatike, bende nwawuoyo gi nyiri one on one, kendo nopuonjgi kabisa mondo gi avoid timo tabia mamiyo nyathi nyalo bedo gi ich ma ohiu kata ich momondo. Nwawuoyo kodgi one on one, waketo nyiri kanyakla wawuoyo godo, kendo ne waketo chuobe kanyakla wawuoyo godo. Bende ok wawe chuoch, nyithindo ma chuo chien, wan gi bende program matiyo ne miluongo ni we celebrate Day of the Boy Child. Kama ne wawuoyo bende gi nyithindo ma jowuoyi, mwanyisogi ni giwuog oko, kik ng'ato nyon ratichgi, gibed jok motegno e society kendo mondo giti matek kendo gimed dhi sikul. Koro wawuoyo gi nyithindo achiel kachiel, kendo mana kaka be wawuoyo gi jomadongo. Lekni kaka apisa mar nyithindo, lekni kaka jakanyo e sekta marito ratich nyithindo, ing'iyo ni e higni mabiro nyathi ma ja Kenya, nyathi ma ja Afrika idwaro ni mondo ochop kanye? Lekna kaka apisa mar nyithindo, agombo ni e higni mabiro wayud ni nyathi moro amora ma ja Afrika oyudo ratiche mar dhi sikul. Kendo agombo ni mondo nyathi obed nyathi. Nyathi kik bed ni timo gik ma jomadongo ema timo. Ng'ata ma ni buo higni 18 otim gimoro amora ma gima onego bed ni nyathi timo. Nyathi dhi sikul, nyathi nyalo tugo, nyathi nyalo wuoyo makare, onyalo express herself or himself freely, ok obed nyathi moluor. Mane lek mano godo ni in future wabedo gi nyithindo ma osomo maber, nyithindo ma nyalo express themselves maber, nyithindo ma yudo tije e yo makare nikech gisomo maber. Mane lekna. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Vivian Omolo. Mana mapiyo piyo gi dakika achiel, wachni mogik ka watieko twak ni kawuono. Wachna mogik daher mondo encourage ji duto mondo rit nyithindo e yo makare. Nyithindo obed nyithindo e gwenge. Kik wami nyithindo bed gi kaka gitim tije mag jok madongo. Kapok atieko, daher go erokamano ne department marwa mar nyithindo. Kabe appreciate jatendwa maduong' Mr. Sami Korir, mano en county coordinator wa mar nyithindo e Migori County. Bende I appreciate partners wa mwatiyo godo ma osebedo ka support wa e weche mag nyithindo. Ago erokamano ne organizations kaka We World Vision, Jo Compassion, Jo Nuru ya Mtoto, Jo Imarisha Africa, organizations tema Migori matemo tiyo matek mondo gineni chike kendo ratich nyithindo oriti. Agoyo ne erokamano maduong' kendo daher nyiso gini wameduru tiyo kanyakla mondo warit nyithindo ma Migori kendo mondo wamed rito nyithindo mag Afrika. Erokamano. Erokamano ahinya Vivian Omolo. Mano kanyera apisa mar nyithindo koke county ma Migori.